mar Kenya ka. Neno kata Antonio Guterres ondiko barua jo telo ma oko nikech gineno mana nikech jofwambo koro utiyo tich maber. Mar ariyo, apani mbaka moro mane wabedo ka mokalo chano koni gini kaka pi ochopo ni to goula malach. En gima ing'eni onego wang'iye matut kopo ni wang'iyo go yo mar ni to skul inyalo yaw ndalo mage. Omiyo apani mokwongo anyalo gombo mondo mi recast ni to gin ang'o monego bed ni ng'iyore mondo mi wakoni koro skul kar onego yaw. Mokwongo nwakoni adieri aput moro moting'o stakeholders gi experts moa kuonde ka mabedo nikech maendi dwaro koni wadwa ni mondo mi watim remedial action kendo wadwa ni mondo wapange ni to kaka dhi mbele ni biro chalo nade. Koro idwaro ni idwa solo paro aina duto mano onego bed ni kendo konyowa kendo wakoni wa reactivate infrastructure mar national government gi county mondo giti kanyakla ka giriwore kama ma ka wach moro wuok achiel to jo Kenya o trust yani okawo ni mano en wach mowuok kosetimne analysis kendo en gima otegno kendo machwa. Nwachak wawacho ni kaber to onego bed ni ong'e ni nitie kuonde mahinyore kendo zaidi koni the most vulnerable kuonde mahinyore zaidi go gin ibiro yudo ni kaka sani ng'iyane kaka area mar Kano mapiny kama skunde moko nitiere bwo pi. Nitiere kuonde moko ma kata kaka the informal settlements mag urban areas kwachako gi Mathare, Nairobi kuonde gi ibiro yudo ka gin kuonde ma kata ute ma ji odak go noywer kendo skul gima ne giluongo ni skul kanyo mago bende oywete. Koro nwakoni kichako intervene to nyaka kwang'e ni to ere ikruok moket ne joma ni ji mantiere hali no. Mar adek nwakoni seche mitimo ma wabed gi data center kama kendo winjruok gi pinj gi oganda duto bedie matiende ni gimoro amora matimore iketo kanyo ma reference point. Koro to gadieri nwakoni pes duto ma dwa dhi ni mondo mi okonyo timgo intervention team moro mineno kubedo maongo to wang'e ng'iyo ni to gik matimore gi dhi nade mondo mi watim gimiluongo ni coordination maber mondo mwandu duto oket ka mondo mi okony gini nikech nwakoni mondo mi obed declared a national disaster kaka en an emergency issue. Koro omenda to gi tekruok duto ma sirikal gi jok ma ok sirikal to gi agencies duto manyalo bedo mondo mi oket kanyo. Koro apane kuom gik ma nwatemo keto maga achiel kuom gi nikech mano kuom nyanonro mwasebedo ka watimo to gima omiyo nwatimo ma en ni mondo mi kik gini poji nikech kadieri an kana winjo ka jatend Kenya nochako wacho ni the meteorology okonegi ni piny dhi bedo maber. Gini ok en mana mar jok mapimo yamo kende. Emano miyo gokoni iketo ji man gi obwongo mopogore mondo mi ong'iye mabor. Kaka sani kineno kaka response mar jonyuol ka jonyuol go are the true reflection mar gima timore e kor piny. Ineno kaka piny cha pi oyweyo ji makata sikunde mane jopuonj owe ka gikane buge go be te pi oyweyo moko bende ma ok pi oyweyo to